Ne nitie ng'ato moro mane tuo nyinge Lazaro, ma ja Bethania, jadala gi Mariam gi Maritha, nyamin mare. En e Mariam no manowiro Ruoth gi mo mang'we ng'ar, kendo manoyweyo tiende gi yie wiye. Ema omin mare Lazaro ne tuo. Eka nyimine neno oro ni Yesu wach, kagiwacho niya, Ruoth, jal mihero tuo. To Yesu kowinjo, nowacho ni, tuoni ok en mar tho, to obet mondo Nyasaye oyud duong', mondo Wuod Nyasaye oyud duong'. Kuom wachni, Yesu nohero Maritha gi nyamin mare gi Lazaro. Ka nowinjo ni otuo, pod nobet kama ne entie ndalo 2. Eka bang' mano nowacho ni jopuonjrene niya, waidhuru piny Judea. Kendo jopuonjrene nowachone ni, Rabi, Jo-Yahudi ne dwaro chieli gi kite, to idhi kuno kendo? Yesu nodwoko niya, ok nitie seche 12 e odiechieng' ngima koso? Ka ng'ato wuotho godiechieng' ok ochwanyre, nikech oneno ler mar pinyni. To ka ng'ato wuotho gotieno, ochwanyore, nikech ler ongene. Nowacho wechegi, kendo bang'e nokonegi niya, osiepwa Lazaro nindo, to an adhi mondo achiewe. Eka jopuonjrene nowachone ni, Ruoth, ka onindo, obiro kwo. Yesu nowacho kuom thone. Gin to ne gigalo ni nowacho mana nindo mar yweyo. Eka Yesu nowachonegi ratiro ni, Lazaro otho, kendo an amor nikech un ni yandi ok an kuno, mondo uyie to wadhi uru ire. Eka Thoma miluongo ni Ruth nowacho ni jopuonjre wetene niya, wan bende wadhi uru mondo watho kode. Ka Yesu nochopo, noyudo ka koro osetieko ndalo 4 ei liel. To Bethania ni chiegni gi Jerusalem, madibed kar mael 2. Kendo Jo-Yahudi mang'eny nobiro ir Maritha gi Mariam mondo giduog chunygi, nikech omin-gi. Eka Maritha ka nowinjo ni Yesu biro, nodhi romone. Mariam to nobet e ot. Maritha nowacho ni Yesu niya, Ruoth, ka dayandi in ka, ominwa dine ok otho. To koro ni, ang'eyo ni duto manikwa Nyasaye, Nyasaye nomiyi. Yesu nowachone ni, Omeru nochier. Maritha nowachone niya, ang'eyo ni nochier e chieng' giko. Yesu nowachone ni, an e chier, kendo an e ngima. Ng'ama yie kuoma, kata otho, nodok mangima, kendo ng'at mangima koyie kuoma ok notho nyaka chieng'. Iyie ma? Nowachone niya, Ruoth, aseyie ni in e Kristo, Wuod Nyasaye mabiro e piny. Ka Maritha nosewacho mago, nodhi noluongo Mariam nyamin mare, kowacho ling' ni, Japuonj ni ka, kendo oluongi. To en kowinjo, nochungo piyo, nodhi ire. Yesu noyudo pok odonjo e dala, ne pod en kama ne Maritha
oromone. Eka jo-Yahudi mane ni kod Mariam e ot manoyudo duogo chunye nonene kochung' piyo kendo wuok oko. Ne giluwe ka giwacho ni odhi ywak e dho liel. Eka Mariam ka nochopo kama Yesu nitie monene, nopodho e tiende, nowachone niya, Ruoth, ka dine yandi in ka, owadwa dine ok otho. Ka Yesu nonene koywak, kendo jo-Yahudi manobiro kode bende ka giywak, mirima nomake kendo noneno lit, mi nowacho ni, ukete kanye? Ne giwachone ni, Ruoth, bi ine. Pi wang' Yesu nochwer. Eka jo-Yahudi nowacho niya, neuru kaka yandi ohere. Jomoko kuomgi nowacho ni, jalni manoyawo wang' muofuno ok nonyal timo ono mondo jali kik tho. Eka Yesu ka mirima omake kendo nochopo e liel, ne en bur kendo kidi noketi e dhoge. Yesu nowacho niya, goluru kidi oko. Maritha, nyamin jal motho, nowachone ni, tinde ong'we Ruoth, nikech osetieko ndalo 4. Yesu nowachone niya, ok an awachoni ni, kiyie nene duong' mar Nyasaye. Eka ne gigolo kidi oko, kendo Yesu noting'o wang'e malo mowacho niya, Wuora, agoni erokamano nikech isewinja. An ang'eyo ni winja ndalo duto, to awacho mana nikech ogandani mochung' olwora, ni mondo giyie ni in ema niora. Ka nosewacho wechego, nokok gi dwol maduong' ni, Lazaro, wuog oko. Jal mothono nowuok, kotwe nanga mar liel e tiendene kendo e lwetene, kendo wang'e bende onal gi kitamba. Yesu nowachonegi ni, gonyneuru nanga. Eka ji mang'eny kuom jo-Yahudi manobiro ir Mariam, kane gineno gima notimo, ne giyie kuome. Jomoko kuomgi nodhi ir jo-Farisai kendo nowachonegi gima ne Yesu otimo. Eka jodolo madongo gi jo-Farisai nochoko bura kendo ne giwacho niya, watim ang'o? Nikech ng'atni timo ranyisi mang'eny. Kwaweye kama, ji duto biro yie kuome. Eka jo-Rumi nobi kendo nokawo karwa gi ogandawa bende. Ng'at achiel kuomgi en Kaifa, mane en jadolo maduong' higano. Nowachonegi niya, un ok ung'eyo gimoro kata achiel, kendo ok une ni owinjore ng'at achiel otho ni ji, to oganda duto kik lal. To ma ok nowacho gi tekone owuon. To kane en jadolo maduong' higano, nokoro wach ni Yesu biro tho ni oganda. To ok ni ogandano kende, to ni mondo ochok kanyachiel nyithind Nyasaye manoke. Eka nyaka achieng'no ne giporo wach mondo ginege. Emomiyo Yesu koro ne ok wuoth ratiro e dier jo-Yahudi. Noa kuno, nodhi e piny machiegni gi thim. Nochopo dala miluongo ni Efraim, kendo nobet kuno kod jopuonjrene. To Pasaka mar jo-Yahudi ne chiegni, kendo ji mang'eny noa e gwenge noidho dhi Jerusalem ka Pasaka podi mondo gigudre. Ne gidwaro Yesu, kendo ne giwuoyo kendgi ka gichung' e hekalu
niya, uparo nade? Uparo ni ok nobi Esau koso? To jodolo madongo gi jo-Farisai nosechiko ni ka ng'ato ong'eyo kama entie, nyaka onyis wach mondo gimake.